CCMs, yes. County Executive Committee members. Yes. Mano wach maber ahinya. Ngecheni un kaka jobunge utiyo gi teko maru mar ng'eyo ni to bende wan compliant gi katiba mar piny Kenya kata mana chike moko machalo County Governments Act. Mano wach maber mokalo ni utiyo gi teko maru. Tuomo kanyo bende weche ma un kaka jobunge ong'eyo ni ok dhi maber e county ma Homa Bay. Wach mangima mokalo. Wanaduogiri Joyce Okomo kido thuolo takwayo ni ka ng'eny ahinya tikawe dakika 4 ka ng'eny ahinya mondo ji te oyud thuolo kanya kod Mugajwang' nikech wan mana gi seche maromo 1:30 sa 1:30 kama. Erokamano Joyce. Erokamano. Nyinga Joyce Okomo winjo no. An jadak mar Homa Bay Town constituency. Ase daka higni 21 kora chalo jakanyo lakini arbita Rusinga e madala nantie to kama bezon en Homa Bay jogi mung'eya gima nyalo wacho ni teko ni kuom jopiny to gikia tiyogo giwe ni teko man kuom gicha en teko mar kaubeti gitongo go ng'ane ka jatelo orogi pok ging'e ni teko mar jopiny mitiyogo en fwambo rieko ging'iyo yiero jatelo madhi tiyonwa e yor adier to ka ng'ato osekao pesa 200 na ng'iyo ni tin there was a time mani 150 kakunena ni kondele manyata wani manwagore go nyangulo wabayo kite to wagore gi stool naninde bwo kalabat nikech nan mama manjejore sani to koro sani okanjejera naninde bwo kalabat to jomoko tigoyo malo tantinge nok goya theno wiya gi kibeti nikech ang'e gima timore malo naduoga yudo ni mano ok kony nadonje bunge la wenye inchi 2013 nyaka sani asebedo ya bunge la wenye inchi Homa Bay County miluongo ni bunge la wenye inchi kata bunge la wanya inchi ing'e ni president wane en Raila Amolo Odinga mane our president making'iyo bunge wan gi ywak malit nikech president wa onindo ene mane okedo ne jopiny to nopuonjo kakwa kedo ne piny ka MCA okti maber in gi right kaka mwananchi mondi chung malo in gi right kaka japiny mondi chung malo mondi kwer gi moko tim maber to ka un kosemiu token tilingi slinga bich mani miani jowadwa talingo ok ne konya to nyaka nawe kao siling no kata kamako microphone to wuoyo kan jachir akwayo jopiny ni teko momi jopiny ok en teko mar gorruok ok en teko mar beti to en teko mar kwero gima timore marach en teko mar keto gima timore maber mondo med timore mang'o maber mane gima kwayo jopiny okwan maber ahinya our county sani adwa biro moleo matin nikech kaka luokra onge adhie na mondo luokra nikech pi onge an kiwacho tirach awachonu madien pi osebedo ka onge for 1 week onge nang'o to wan gi nam adhi luokra nam tinyisan kanyo luokrok kora suda kanyo luok ayudo kamoro kara miluokrok emomiyo biro moleo matin temie uru mondo pi ma onge Homa Bay no bed Homa Bay en wich kuot ni wan gi nam to pi ok nyal bedo nang'o en wich kuot ni wan gi nam to waluokre nam en wich kuot ni wan gi nam to wamodho pi mochido nikimodho pi maler to mana ka in MCA ka in itiyo ofis moro bedo gi gine chupa moko mineni pogo wakagi ema gimadho koro wan to wamadho chuodho jowadwa Homa Bay ok timnwa maber akwayo telo maber telo marach olokro bet telo maber to kuyiero jotelo next time we uru yiero gi gorwok we uru yiero gi beti we uru yiero gi ngum to yieruru ng'amu ng'e ni dhi tiyo kik uyier ng'at mosiemnu ng'ama ne siemonwa bat in fact litnwa nitie ng'at manong'e ni en kosebet tidhi ting bade there was a time mawalet Raila Amolo Odinga oting'o bad ji Homa Bay Stadium onyise ni wiyo wil gi ng'ato ni en ng'ano jowa oseting'o jowa wang'ni onge ng'ama ting'o bat tiuru matek mondo wayier ng'ama nyalo tiyo ti matek to kik ikel beti mondo yierigo tikel kwe mondo yieri maber gombulu ne youth ka uro ombulu anajiwo unu ka ombulu ni ema jiwo kamoro amora ni mondo wakaw to wayier ng'ato gombulu to kik iyier ng'ato ni biro konyi bang'e anayiero ji ni dhi konya bang'e to kare ne ok nyal konya Nyasaye makonya otherwise amor kodu erokamano ahinya Musa nya gi midhiero mane omakino
siasa mar ting'o bat en siasa ma osebedo kolak e piny luo mokalo. Kang'eyo ni sama ng'ato kuom ranyisi jo Kasipul madhi timo yiero chieng' tich ang'wen, sama koro IEBC oseng'iyo nyingi